job opportunity, wadwaro opportunities madhi kelonwa investments. Wadwaro opportunities madhi miyo bende kata ka wachulo tax mineno wachulono. Wachulo tax to wang'eni tax wani dhi e lwedo manyalo tiyo gi tax maber, ok lwedo madhi timo tax ginene, ruako tax wa ineno ka jatelo ruako malo nyaka piny en gi milion 10. Mano milion 10 Nyandarua school mano aneno ka onge kata dot, onge kata ginene, onge gimoro like nyithindo nitie mana oko. Mano gero school maber. Koro the only thing wadwaro development makelo income maber ei pinywa kaka. Newach ka gimineno ni onyiso wano, ka nosenyiso wanyoro ni onyalo empower jo football. Jo Harambee Stars ma pod ni mbele gi tugo. Of which mano nen gesture maber nyowuoyo. Niwach at least miyo rowerewa tugo ne pinywa to make sure ni bandechwa one maber. Neno. Mineno ni otimo sani ni ok ni otime ne wach odwa ni mondo konjogi, otime ne wach odwa ni mondo defend aslafa. So gima neno ni one country walo construction sites lakini onge industrialization. Ka intiere gi rowere madhi milion 5 timanyo gimoro madhi konyo mana rowere 500, be nitie impact moro amora miketo. Nikech at the end of the day, an kaka rawera adwaro job security. Adwaro tich maka antiere godo, anyalo chulo ot mineno jatelo geronwa no, to bende anyalo pedo chulo sha mineno keto rwani hike makata wakia kaka kod wachulo dhi tiyo kod oko dhi tiyo, at least anyalo chule. Matine ni an gi health security. Anyalo chulo school fee mineno tamore chulo nwa school fee no, mondo ayud means mar chule. Kakoro sani, mano te okanyal yudo. To aneno ko oriedo wheelbarrow ama gineni ginene ene iluongo nade mangado ginene lumni machine. At the end of the day, jadi matiyo gi machine dhi kelo pesa marom nade, machine dhi chulo tax marom nade, machine dhi employ jog jadi. To koro Judy kawa penjo ka penjo nikech koro wachni kaka rowere usebedo kuywak, usebedo kuwuoyo, thuolo nitiere, waseneno Gen Z movement mano sebedo kendie, mano miyo gik mopogoro